Jano Bokris, Janino Mareltin Kamara Marama, Intiere, Sechimachalo Kama, and non Romar Oboke, Ananyinga, and Naneko Kelango Boka India Deko Boka Mother Daily Nation, Oboke Ma, the Standard Koroboke, Mara, the Star, Kandi, which Mantica and Yopo, Pogata Kamana, Bro, Lomo, Marmundo Mikoro, Angindokoro, Pek Maruchi, Mantica, Daily Pokemon the Standard, Maibo Chakoka and the Nation, the Standard, Wachimantikanyani Uru gives in to Raila's demands. Uru Kuru Ye Kodwachi Raila, Kalore Koduchi Kumago Lemo e Odbura, Kakoro Jatelo Mar ODM and Jacom Wachenigoro, Kimunya withdrew the committee list last week after the minority side raised concerns of Jubilee membership. I am happy we are now tagging along well after our demands were met. We are both satisfied that the harmonious list captures the spirit of the House business into the future, in the line with the vision of the party leaders. Makochani koro ODM koro Jubilee koro Jose Yireka Kenyalo Pogolemo weko Maga Oribura. Kama chelo bende, aniko nyalongi kaka koro Haji EACC isolate Kinoti as fight for more clout rages. Mayor makoro ntiere kinmigi pekwa besa nikoro kedoko orwechi makabadhi pachoka endi kakoro ginigiwegi besa nikoro gichako manendo maeni yaro kumakagi kacha. Mondo wadhi anyime wangindu korang mantiere wach mar ODM kod Jubilee ni kanyo inyalo ng'iyo sama bende koro MCS makitwiro mondo miko chak bende dayo dhungilo achiel kachiel kalore kod wechego ko mag dongruok kata mag tich mar county no endo. Churches open doors on Tuesday. Will you enter? Kanisa kuroboro chako ya mano endo magen kanisa chako ya kuro weche ko maglemo chunti chariyo mano en kiny ini won bende brother mode chak lemo ko sepo luro nitiere kodi gamble to reopen as corona hits new high mane wachimantire kanyo a week after President Uhuru Kenyatta took the risk of reopening the economy. COVID-19 cases have increased by 2,038 endalo ejumachiel kende makoro no yago weche gi kimago wuoth corona koro chopo 2,000 maguma joma kono sedo kantiere koda kutege koma corona bro chal nadi. COVID-19 cases have surpassed the 10,000 mark. This was after 379 people tested positive for the virus. This figure puts in a spot the decision by the government to reopen the economy, even as it's evident the country's preparedness is not 100%. Mane wachimantie luru ni tini kosa niendi kaka nyose ya uma endi ma enu ichigi kuma guchumi mpacho ka endi ke mara kata medro kumara kutema korani nyalbe ni koro bobo ni na shida na dimadungu ni kechi kata hikro kuma bea pinyo wajo pokuno keto kare. Ndavide watunyana nyalo matiyo kwa druto karuto sire kaka jatende penyo wacho mane kaka olere kanyo endo achiel kachiel kanyo yo Kisumu kucha woman dies after being electrocuted. Wachimantiere Kisumu kucha nitiere miyomoro manongi ya lorengo sama bende koro ne Oteko Mastimane Ogoy. A woman has died in Nyando after she was electrocuted by a refrigerator. Nyando OCPD Leonard Matete said Maureen Atieno got electrocuted while she tried to open a fridge at her home in Kakola, Nyando sub-county. Na wachimantie kanyendo, nikoro Maureen olalungi manesa mabende koro ne Stimane Ogoy kane mulo fridge mare. Landlord wails mother baby in house over rent. Police in Nakuru were yesterday forced to break into a house to free a mother and a 18-year-old month-sick baby. This was after the landlord ordered the agents to weld the steel door of the house for failing to pay rent of up to 10,000 arrears yawa. Enangomatek makoro landlord omondo mikoro o lorne ngato ginyathi yani ikawnyaka welding mi wango godo dot mar miyo ginyathi yato kare we mondo giwuogi mondo lor dhodi no endo enamo jomo kuntie gichunyo machalo kamano endo en gima ok ber kendo gimo nyiso ji kamoro amora mantiere ni ji nyaka winjre time moko timo kitim ne dhano wadu kako rika welding ni loro ne godo yot mano kuro itima ile mondo koro thoge nyathine ni ot kako samando koro ntim mane jomo kone gichunyo ko chalo chunyo ndiye gimo kangeni magodo koro ginjo machal nadi. COVID-19 rules force girls at risk of AGM to leave school centers. Mane wachimantiere kanyendo kama kiwechi mana kwa korosana lo miopek kaindi ano kasakoro rengo beramo lo mikoro bendo warenga ne wangigi mantiere. Pain of eviction from Mau returns to haunt the Ogieka. Mae niya long yokani ito boko hindi mara para gaboro wajuni koro kaka neo gol jogi eki Mau koro lit magintire gonya kasani. Virus 101 Professor Matilu Mwau, virologist and Cambridge Deputy Director on Myths and Facts
about fighting COVID and other viruses. Nyalo somo mano endo mamondo gikoro ng'ento koro enang'o mantiere e ler mar wi COVID to kod viruses mamoko. Atieko kanyo endo kod weche giko mag tuke jeni Red Devils face off with Saints. Inform Manchester United host Southampton with the top 4 finish high on Ole Gunnar Solskjaer's side. Mani wacho mantiere kanyo endo Manchester ni ndi ntiere form maber mana benda yie godo sani ndi giringo maber ahinya. Arsenal emago sani ndi koro onyumre pi gilepe onge kata Europa gigo nyogo kore sani ndi koro en namba 9 to oridre Arsenal koro ne urgi mo bro timo. Ito bokini ndi toro marwach midongo ntika nini Kenyatta Shelves Cabinet Reshuffle maindi sama bende koro migosi Uhuru Kenyatta wachireni koro sani ndi koro nowe weche giko mag timo lokruok migepe mag piny owacho ne mar piny owacho mare sama bende koni poro bro time mapiyo piyo. Kanisa nyoso jako mano endo makoro en lemo achiel kachiel sama bende dutute wariwre kod familia gosiepe mag laktar Adisa Logaliki mabende koro sani koro nye ong'elo rengo kalore kod weche giko mag COVID-19 magi joma koro konyowa kedo kod gini laktache mochupo mondo mi okonyowa to gibesa moro gini koro chuni koro gibesa moro gini yodo magi tho en wach malita ahinya magi koro gin warriors magi koro gin thuondi mabende konyowa kedo kod wachni. Wach mar Uhuru nyalo ng'eyo kanyo gomiyo koro Uhuru notamre ni koro pod sani obo mna siemo jotend migepe mok ti maber to ko bi riembogi kata ko bitimo lokruok kuom sani. Ford Kenya pod na ywaruok ka indi malich ahinya ka koro ibro winjo wach ma Ford Kenya koro dwe mar 9 mar igani endi. Seche go wiko pod ochuni Peter Kenneth nyinge bira ahinya. Speculation as Kenneth meets Murang'a politicians. Maendi wach mantiere ka ni koro Peter Kenneth nindi emasa ni koro chal gima koro kisomo movements ge kata ka wuotho eno chal ni koro sani koro nendore ni en ma idhi puodhe kod oganda ge kuma ediere ka endi mamondo ni koro ochung wach malich ahinya kanyo endo nikech Uhuru Kenyatta koro dhi bedo ni koro onge. Nyocha benchi oromo kod jomoko bende Nairobi ka sani konyo romo gi Jim Murang'a. Mane wach mantie oboke ndakani kino wacho mako wanga matanga aket kodi ma chigni janano mar LTN kata mna weche ma counties ka ndi mna Homa Bay County ka manno ka kolo Nyanza Homa Bay Women MCS mentor girls to curb teenage pregnancies. Mai wach mantie sani koro magi MCS mamine mantiere Homa Bay sani koro wuoko kuma mondo mikoro gilos gi nyithindo manyiri mondo ayo iye masani koro maka yelo masani koro ng'eny malich machalo kamani endi. Mano elera mar wach mantiere kanyo endo kuwuok e counties. Ka ang'iyo weche mag tuke ka endi en ni koro be patient mane ka koro Mourinho nyiso joi ni beduru na mos wabro tugo maber ahinya beduru na mos mondo bed gi wasiwasi wabro tugo maber mane kaka Mourinho owacho sama bende koro jotugo mamoko nitie makoro dok Zambia sama koro lig ma Zambia ochakre to adier manitiere gi weche ma corona pok ong'ere maber. Seche gogo eko hati koko reboke ma The Daily Nation waiting to explode mane ethor mar wach mantiere Daily Nation kanyo endo matini koro corona chiegni muoch mane endo koro record bende wach masani ko Daily Nation oketo kanyo endo as numbers saw it's impossible to effectively test, trace and isolate infected people. Mane wach mantiere gi koso ne koro ng'abugo ko dala makoro tero corona dala mondo mi kwere chak logo kumono wuothe gi jite mano to dragon tek mano en tracing kaka unyalo kete tenge bende ikia nikech kucha modhieno be samoro onge facilities ma oromo nyiso ni gini nyalo chopo kuma koro onyalo muomo ji podi kwa man mondo mi jo keto kange ga te mag ngritruok en koro ini wuon kod odi mane wach mantiere. Lack of pre-primary one intake next year as parents worried. Ingeni ga manyene koro onge ntino mebro ka ma the pre-primary mane wach mantie kanyo endo. Sama bende ng'iyo ka indito boke ndi mar ariyo what awaits Raila on return from his Dubai medical trip. Mani masani koro Raila koro broti sama koro duogo jogo kuma bende siro Migos William Ruto mamundo mi koro ket BBI report chaka gol pio. Where is BBI report? DP Ruto allies now ask Uhuru and Raila. Mane wach mantiere kanyo endo ni koro mundo Raila gi Uhuru mundo gol BBI report mundo mi koro jungi to koro enang'o mantiere iye ka wadhi nyime en wach nindo ma corona mantiere to boke ni mara ng'wen ka ang'iyo kendo manno koma kona kanyo endo why more men are infected with virus ma wach maber ko ng'iyo ka ano mi joma chuo mang'eny emo mi sani koro gini ndi koro ntiere gola dieri joma chuo ma wuotho gin magidhi menyo gin magiringo ka gi kacha omiyo chances nitie ni gima nyaka giyode malach ahinya. Ka wadhi nyime ka wach ma Lady Morin ni kaendi maendi nyaseme kodongo ng'eni ji mang'eny ne penyo to Lady Morin idhi ik Migori na ngotel nyaseme Lady Morin giri ne odaro wuok seme ngere ko bita mano endo ka chola
gidhi kamilongo ni Koponga manendo mantiere gwenge ko mag Migori kanyo manchane gi gedi kata kamano endo magi gin jo Semengere Kobita e anyuola mar Kokecha e Semengere Kobita. Koro jamoko ngi penja ni to nik Lady Morin e wacho ni Nyameru gi dala to ang'o miyo ke Migori oyo dhano nyiolo pe jo Semengere nyamo da kondo benja gidhi machiegni kana gidhi chon otiyo mawuon gi nyocha bende ka otho machiegni pok obudho kata kamano endo ne giwuok dala kanyo kachola kagidhi koro kuma gintiere Migori. Mane wach nyalo somo kaendi ana wakor picha nite kaendi nyako dongo ni ndigi kwe mane kaka piny samoro en wacho gani mago gikone to wate mabede mna kanyo pajo somo kod ndiko ni kaendi itopo kene mara paraga ngwana paraga beach nyaka chope counties kaendi ana ka Homa Bay ka wach mantie wachuru eno ka Saurumo Homa Bay wach mantie ward reps launch drive to mentor teenage girls manosa no kata standard. Nyong'o issues warning over poor performance. Governor Anyang' Nyong'o has fired a warning shot to underperforming workers and those with integrity issues. Maya wach mkoro ndiko Nyong'o ulo CM nikapoone ukitimo tegno tungane brother nitinde ndiere ka ndise kana mutanya madientu ntiere udlu moroka ndima wacho ni Afrika ko duwar okauna nyako majaraja mai makoro bedo jaode nyalo some ka ndiere dientu en story meta hinya inena ka koro mainde jaot manyoka to negiro mo ne chima community development kaka jikonyoga oganda maine kama negiro mesa nikoro ginjogo kuma sani koro nigi nyithindo ariyo gisedak maber ahinya melo ngoni John Oyo and his wife Chami Ayers were brought together by their shared passion of serving communities. Nyalo son mundi gindo koro ere kaka nitire mane kaka en jaluo oktugo jaluo moro jarajar to keto ka to kete on godo kuon go jarajar godo damono mena mos ngena samo chielo mena tinzi ni mai kaka wachamega kogo mbuta e sufuria kanyo endo tinzi ni mbutani mai mo pidho wagodo omiyo en gima ber ahinya obende wapuoyo yo kuom tich maber motiyo chi maktuke ni kaendi ondiki mang'eny ndiko kaendi maber na ka Joseph Mbondi kani why God should adopt a new Kisumu Stadium as home mane wach mentire Spurs bounce back to silence blunt Arsenal mando wasenye wach Arsenal sanendo koro e achiel na di mare kaka tang konyo onge Arsenal koko tang otiko namba 11 mane gima nitie onge wach wanduto LTN kaendi telo gichung mar LTN sanindi kwayo ne familia manendo ma Lady Morin kindege ko maga kuyo gieki ma mondo Nyasaye migi jingo osirgi ay bende migi kwe manendo ma eno won e madomigi wadudote wana wele pinyi kaindi wabro mna chopo kanyo ero kamano nyako dongo ko miwa thembe mamit pinyini ena mena piny chokoro mkendo king karutu Abiro nyagi pili manyako na viro mo Abiro kawiro kanyo galo na viro mo Abiro kawiro goro mai